Mokwongo ayie gi paro mokil Mwamu okelo ni obilo yiene emomiyo awacho ni judgment, self judgment mar obila e circumstances. Omiyo ayie gi wakili ni ka ngima mar obila obiro matek to yiene obila tiyo gi magina. Koro mago endo wuok ga inquest bila minjo pimono. Inquest biro ng'iyo circumstances momiyo obila no tiyo gi magina. To ing'e ni obila ma Kenya kae apano kadwa wacho ni giricho te, pod wan gi mabeyo bende e igi. Kikawa par nyaka wang'i yud ang'wen moko ma pod pachgi ler. Emomiyo nineno ka ne nitie kuonde ma jong'anyo ne temo kata kinyo obila, giolo kuomgi pi, gibagi kidi, tok ne gigo bunde. Nyiso ni pod in gi moko mabeyo. Mong'e ni wang' be ka dok ot, to ng'acha en mano wadwa, kata en nyathi owadwa, kata ng'oma. Ng'anyo ariyo mwowuoyegi. Ng'anyo ariyo mwowuoyegi. Amor ni sani Murkomen be yie ni nche gin coordinated. Nche ok gin agina ng'anyo mag ni jopiny owuok ni ngima oidho malo, piny owacho ok ritgi. Josiasa nyodonje. Josiasa nye chulogi. Kore mamiyo na wacho kata e TV uka, kendo ncha wacho kata e Citizen, ni adwa neno piny owacho ma ok bi yiero ni maendi en rech maduong' ok wamaki. Ka ng'ato oseketho chik kata orom nade, kata ene ma ng'ama wer ne ker pile gi soprano maduong' miwuoro, to ene mower pile, to ene motimo makosa, to nego kawe monde kawne ondamo mar chik e court. Ka ng'ani bende en je opposition, en bende onego kawe. Ng'anyo manchi nenogi ne gin ma nitiere yawa moko mokel, gino chul gi mon gidhi gi kwel. Moko ne wuok kidhi kata Kiambu ka ne wachore ni giwuok kumopogore gi Kiambu, nikech jo Kiambu bo kiagi. Koro miyo an kipenja tawacho na chiel, obilo nego duoke tiegruok moro manok miluongo ni refresher training. Continuous training ber in every sector, nyaka e sector mar police. Nekech obila ni nodhi Kiganjo, obedo Kiganjo dweche 9. Kata GSU training school Embakasi, kata administration police training school Embakasi, kata mana mar KWS, kata mar prisons Ruiru kacha. To kowuok ni to miye magina ni koro dhi orit go chik. Training ma pile pile ni onge. Ne wawuok bende gima niluongo ni Kenya Police Force. To wa transition waduoge Kenya Police Service. Curriculum mar police, gir tiegruok mar police cha en pod ena mane mar force cha mar ang'enge. Mobila pok ong'ena nitiere civilian oversight, japiny ne nigi teko moloya. Omiyo pacha en ni tiegruok onego bede malony mar refresher mondo duoko obila gi e training. To bende an ka ni penja, obila onego chak duok tiyo e thuche gi, chak devolve gi. Nikech kitero obila ma ja Kisumo ni koro tiyo Kisumo, to dhi koni machacha okil James Mwamu mayalo ka pile cha, Erick Okeyo, ng'ane. Koro gibet ka ging'e jogi, wang' kochopo dhiambo, to bikoni obila cha be wuod ng'ane ka ng'ane. Bro enhance relationship gi yie tiyo machiegni e kind japiny gobila. Koro japiny ok bineno obila kaka jalno madui mobiro hinye. Gibro loso winjruok beda maber. Tahinya ng'anyo manye wawuoye ma ji othoe 57 gi. Mae taseyo piny owacho. Nikech piny owacho ni jogi nokel gi jomoko, ne giwuok kia Murang'a, kia Kirinyaga, kia kure. Kamora mora mane giwuoke, pod obila nitie, pod baj piny owacho nitie. Piny owacho nonego geng', piny owacho nego geng', ok onego rit mon gimbe gibi giywag ne japiny ni manyo timore nekech ma. To pesa bende onego wamedi mondo wamed obila, nekech UN miwinjo okil Mwamu wacho cha. UN wacho no obila achiel onego rit police mal jopiny 20. Ratio mar police achiel gi japiny en achiel to 20 kama. To Kenya ka en chiegni obila achiel dwa rito jopiny 250 madhi mana 300.
koro kelo paro bende dok piny, obila gi bende nweng'o margi ok ni malo, ruok kuondegi mag jot bende iyudo koriwgi gidak ji 2 ji 3. Achiel en ng'ama odong' gi 2 to retire te ne odni. Moro en rawera manyore kondiki mapok okendi kata pok okendo, omiyo osiepene lime kama ng'eny mong'iyo ni onyalo yudo go keny. Moro odak ka gi jaode gi nyithinde. Koro alwora bilano en alwora marach makelo gimiluongo ni psychosocial stress. Mae bende miyo obila koro koyudo magina, to gima miyo oyudo go yot en goye agoya makata samoro ng'ama osebwogo ngimane otimore nade onge. Nikech wang'eyo kata mana iwacho ni